Nyakorongo jwang dakika en 20 tok sadek mar okinyi kamoro moro mintiere ma en chenro mar mbaka oromo sud machiegni mar mondo mi wago mbaka. Okinyi makawuono mbaka ma bende odaro goyo en kotende kod yiero e pacho kae. Wang'ino dong mana gi matin ne higni 2 nyakorongo jwang to wadhi e yiero maduong', yiero mar higa mar 2027. Wang'ini fuok ma bende osebedo en kaluwore koda onge mano mar IEBC. Manyaka sani nwaneno ka aput manowal mano mar yiero jokanyo mag IEBC nosetieko tijgi chieng' tich 2 mar juma mokalo. Bende gisechwalo nyinge ne jatend piny William Ruto. Jatend piny bende nosewalo nyinge mano mar jakom kanyakla kod commissioners 6 mano mar IEBC. Manyaka sani nosetero ne od bura maduong' ma pacho kae. Ma bende kaluwore koda speaker mar od bura maduong' mano Moses Wetangula. Oyango ni apedha kata mana nonro ibro bede chenro mar dayo dhoggi ibro bede kitimo kanyo chieng' tarik 26 mano mar dwe mar 5 ma pacho ka. Ka nyinge makamano bende osechwal ne committee mong'ere kaka Justice and Legal Affairs. Mano committee mar od bura maduong' ma pacho ka mochung' ne weche mago mag chike. Penjo ma bende nyalo bedo ma ana penjora ini penjori kaka jalito ombulu e pacho ka en ang'o? Marito IEBC manyiena machiegni TWAK. Ote hioronwa e lai mago timachoka rede ka uchiel nono mbui mago Uganda yudo wa achiel kachiel. Mano moriwo mbui mar Facebook wantiere Citizen Digital kanyakla kod mbui mano mar X. Okinyi makawuono nyakorongo jwang adhi bedo gi welo 2. En mana achiel kuom gi mosechopo. Antiere ka gi Bon Makolwala. Bon Makolwala nyakorongo jwang en okil kendo jata chenro mano kad riwruok mong'ere kaka Legal Reforms Electoral Law and Governance Institute of Africa kata Elgia. Bona roke ni machiegni. Erokamano Sharon. Achieng' makare. Achieng' makare kabisa. Neno ka koth machwe Nairobi ka. But Nyasaye osetelonwa koro wasedonjo e tich watiyo kaka pile. Machiegni ahinya. Erokamano. Ang'eni kinde mokalo nwabedo kodi kwang'iyo kaka yiero nan kodi kamano opedh nyinge makamago e gazet kaka mna pok nochak dadhoggi ne lemo makama. Wasebedo ka diriyo nyaka ne wakwongo wabedo kaendi ma wakwongo go list mag ji te mano apply. Wachako wabedo kaendi ka koro kendo jomoko mano bedo shortlisted. Mondo koro di dadho gi the panel. Koro wasebedo kadiriyo mama kawuono mar adek kwa twage jo nyikora mogajwa. Erokamano ahinya Musa kuom ng'adi to listi bende osewuok. Listi koro yango mano nyinge ma bende jatend piny Kenya owalo. Nowalo kanyo jakom Erastus Edung Ethacon kaka jakom mano mar IEBC kanyakla kod commissioners mamoko 6. Listi ni makama kaka Bon kaka japiny maluto ombulu ni nade ni yudo buok. Kaluwore gi nyinge koso nitiere nyinge mani bedo. Kakuma dieri kaka ng'at analuo interviews kendo kecha I'm interested in weche mag electoral governance. Omiyo interviews asebedo kaluo gini nyaka no chakre ka otenore gi kaka ne waluo kaka nanene list okrach ahinya to bende okober ahinya nikech aneno ka jogi notemo mokwongo nyaka gone gi erokamano kotelre gi makanda ne gitimo gini kotenore gi sa gigolonwa list koluwore gi sa manonego bed ni gitime ma ok delay. Anyalo paro ne parliament no extend ne gi mana ndalo moko 12 to mano nikech kane giluwore gi ratiba gi jok manonego bed ni gitimo ne gi interview notero gi nyaka dakika mogik mane ok dhi nwang'o time mar ndiko report. Inyalo paro interviews ne gitimo nyaka tarik 27 kuondego to mano ne dhi bedo ka ne gionge time mar ndiko report. Omiyo ne gikwayo mondo chako med gi time through the National Assembly gi Senate mano medo gi ndalo moko 12. To koro kadok e penjo ni kuom list an kana neno nying ma jok ma gikelo machalo kaka Erastus Ethacon ma Turkana, Marito mane jatenda kani poda ni office mar Register Political Party, Alutalala Moses mano wakili masetiyogo for quite a number of times e weche mag electoral governance. Gima moko giendi aneno ne it's a mixed list and mixed list in terms ni nitiere technocrats, nitiere politics bende iye kendo nitiere youth bende iye nikech king'iyo kata mana
for example king'yo kaka Fahima mano is a youth kore neno ka en list moro ma is mixed maparo ni kong'igi maber to bende aneno ka ginyalo mana tiyo kaka nitiere rowere mana nitiere godo ka chieng' tich abich mar juma mokalo ne gwacho ni list no gineno rawera kanyo nikech rawera ten jalnero ma hike 18 kata 35 to ni Fahima en jadi 32 en jadi higa 32 pod en youth maparo ni en mana gima timore samoro jail Kenya ka jomoko wuoyo mo kapok gi somo magi kawo time magi gine an wasedhi tut mwang'iyo kama jogi aye mwatimo analysis ikgi Fahima en jahigni 32 japigni 32 adieri ka oseyier kaka commissioner mar IEBC okapar ka en gimoro monego beni jo youth yuaga ahinya kinde mabende wacho ni achiel kuom commissioners mabende jatend piny Kenya nowalo mano Fahima Abdalla higa 32 bende Erastus Edung Ethekon bende ike koniang' ahinya en higa 48 bende kaka bon samoro ni neno ni Ethekon mawuok e kaunti ma Turkana emana nyalo bedo ni jalnero mabende jatend piny Kenya walo nikech naneno nonro manotim kod Tifa nacho ni oganda mathoth mana gidadhogi ne dwaro mar mondo mi mana en registrar mano mar judiciary anabadi mondo beda jako mar IEBC kilwe kanyo gi nyachai aparo ne Ethekon nochopo rang'iny mar namba 3 ing'eni man opinion poll kendo kineno nitiere opinion poll gi results mar interviews gi other factors meluwo machalo kaka regional balances magi te nyaka bed considered and mane momiyo jo committee ma yiero gicha the selection panel tero nyinge ariyo chair mondo president obed gi alternative Tifa naneno na iye kod Tifa Amadi Kane the interview notimo maber but ing'eni nitiere so many factors ma bende bedo considered and an bedo ni rais oyiero achiel kuom jadek mane Tifa neno ni opinion poll okone ber mano to me is not offside the line and aparo ni king'iyo matut Erastus Ethekon ike it's at 48 with any types of management mano koka ng'ato nie prime age mar exactly managing any institution maparo ni with that age and energy enyalo paro ni wabedo ka wacho ni this is en tich madwaro energy mang'eny ma kopo ni onyalo bedo kamani ni Erastus nyalo bedo kanyo kaka higni 48 kata 49 kaka jakomo kapar ka en gimoro marach ahinya considered kata mana king'iyo civine King ne receiving ng'ama nigi masters adek diere within that short period of time mano ok ng'at moro menyalo mana wish away mana kamano kata kamanya kwaronga jwanko tenre kod weche mago mag yiero bende nitiere kaka samoro ne kia jogo ma bende jatend piny Kenya nowalo mana ka nyisi biro bedo kineno tipo moro kanyo heyamo ma bende ang'eni Rosi biro bedo ka ketona mar mondo mi ing'e jogo eko ma bende jatend piny Kenya ne owalo to nowalo gi mok nyis ni koro mane mocho ni nyaka gibedi par ni nyaka timne gi apedha mano gi od bura maduong' ma pacho ka mana ka nyisi nyakoronga jwang noyiero kanyo Erastus Edung Ethekon mawuok e county mano mar Turkana kaka jakom mano mar IEBC kopogre gi mano bende ineno kanyo an Njeri mano Nderitu mago commissioners mago mag IEBC auchiel parni duol mochung' weche mag yiero pacho kanya korongo jwang nitiere koda jakom achiel kanyakla kod commissioners auchiel commissioners ema bende neno kanyo ma bende jatend piny Kenya nowalo nitiere registrar mano mar duol buche an Njeri Nderitu mawuok e county ma Nyandarua nitiere Moses Mkwana mawuok e county ma Kakamega Mary Karen Sorobit mawuok e county ma Uasin Gishu Hassan Nur Hassan mawuok e county ma Mandera hano kanyo Francis Odhiambo Aduola mawuok e county mano ma Kisumo kanyakla kod rawera mabende bon makolwal na wacho mano Fahima Abdalla mawuok e county mano Malamu mago nyinge manyaka sani osechwala e nyim od bura maduong' mano mar National Assembly mar mondo mi timne gi apedha nyakoronga jwang kapo nono ne giromo kod apis makamano po nono giromo igibro bedo ka ipiedhogi mano chieng' tarik 26 mano mar dwe mar abich mano mar higani kawuono chieng' tarik 13
manyiso ni kind thuolo mano mar jumbe madira mario mabiro ibro bed ka itimo negi apedha. To jakorom Gajuang na nyisi ni okwan mana gi bon kende bende Owino Katieno MC Kotieno Owino Kotieno MC machon mano masara ng'ombe e kar chung'od bura ma Kibra bende sedonje studio hamusi ni misaja telo ero kamano inya timo mos kuom biro molewe mani Nairobi ni sani orach unugo ere higni mang'eny mokalo wat paro maber poko biro manyalo bedo makonjire go piyo piyo to mondo mana madhi so chiko kapoka chopo kai saa 3:15 wangeni bure ka dur mag nyamburko ntiere ahinya nyaka luore koda kor lwasi marach bende wangeni jama bende timone kata kamano dhongere wacho ni better late than never mana diera machiegni idonjo kwa twak otenre kod welo mago mag commissioners kanyakla kod jakom mar IEBC Kotiene neno list no nade well ero kamano okadwa ng'iyo list ahinya kata jogo moyiere lakini adwa mondo abed gi ng'iyo mopogore ni jok ma oyiergi be gin jogo manyalo miyo ja Kenya oyud ratiro mare e weche mag yiero be gin jogo manyalo bet piny ba ging'ene sani saa oseringo nikech piny owacho odwa kawo thuolo mang'eny keto commission ni be ginyalo keto infrastructure ma wadwaro be gin jogo manyalo ng'iyo jogo manie sirikal ba nyisgi e wang'gi ni gumotimo ni ok ne kare gini ok bi miyo wayiero ma japiny dwaro ma japiny wacho ni democratic, open, transparent and verifiable. Ka wanyalo ng'iye kamano to biro bedo maber but ka koro wabro chako ng'iyo ni gin jomage to kanyo wadhi koso yudo gik madongo nikech seche moko kata wan wadhi wacho ni ng'atwa ni ok wahere nikech seche moko wa Kisumu County seche moko jaseme seche moko koja kuma kama tingeni gimomi na penjo kamano nikech kinde mabende ni dayo dhogege oganda na dang'iyo ni mangat nonro ne chalo nade inyalo paro moko kuom gima bende ni dayo dhogi nacho ni mano yudi gima badhi mano timore nade koro mien ni nachako gi kanyo bende nonro mar Tifa bende na nitiere nyinge mabende oganda managi dayo dhogi Manosko Haili ka Ana Madi no yudo kanyo rang'iny ma kuongo gi kwana tamalo 40 gi wiye mano ok guma rach to ing'eyo seche moko serikal en guma duong' emomiyo Waswahili wacho ni sirikali ka wachako ng'iyo matut wabo yudo ni there were a lot of dynamics that goes hand in hand with power play, political power games and power plays mabemo ndio kani ng'ato be nyinge no donjo kanyo seche moko bende obiro mane lo ng'ato to mano koro wano kodwa timo ng'owa ok wadwa donje nikech king'iyo malong'o kata kaka nodhi ji mang'eny ne paro ni seche moko en kinde Ana Madi gi Charles Nyachae kata Joey Mudivo ineno ji adekgo nang'o nikech ji adekgi gin jogo moseibedo e sirikal to sirikal dwa jogi nikech jogo jo sirikal ng'eni jogo nyalo kano siri moko lakini obe kata kano miyo TWAK ethical woturu kana oge gito nikech ei katiba ne iwacho ni ng'ata nigi ratiro kendo thuolo mar kawo lemo mora mora teknia en gi qualifications koro ko biro represent joma marginalized o biro represent Kenya to e dot moro matin hapa ni mano be en progress in terms of nione positions majilaroge okode obeni gidhi adhiya ni dhudi adek kata 4 5 madongo but kata mana joma e gwenge mopogorego to gi hikeno nyisa ni kata mana seche moko bon kaka be ng'eni oja nonro weche mag yiero miya hope gi confidence mondo kare chieng' moro bende enya poka yude IEBC kata mana CRA kumora mora mano bang' higni 6 ka gisetieko tamgi kapona na walgi kendo commissioner one of the commissioners kata ne ntie office of the registrar of political parties cheni ena like a revolving door ya ka tibidoka oken guma rach but seche moko bende okonyal bedo maber nikech wang'eyo gimomiyo joge dwaro but koro mano wanyalo mana wacho e odiechieng' machielo
kawayudo thuolo. To bon kapok wang'iyo gik marito jo IEBC kinde mabende samoro ibiro bede ka iwalogi matimnegi ipiedhogi makoro gichak kata mana apisi. Ng'eyo representation bende en gino ero makare nikech mana kana senyisi nyakwaru Gajwang' jakom ka uke kaunti ma Turkana waneno Mandera, Lamu, waneno Kisumu e kinde mamoko. To e listi bende ji ng'iyo rawere mana kanisa wacho ni nitiere rawera achiel ging'iyo ni mine bende omi thuolo to chuo kimiyo thuolo to nondgi chal nade. Mano ber kech king'iyo list no aneno ka nitiere mini adek members oket kanyo mini adek Fahima mabende is a female, yes, to en youth. Wan gi Mary, an advocate ma luoro kabisa osebedo ku practice in was Ngishu Eldoret for a long time. And Marito mabende ne jatenda osetiyo IEBC, and she was a manager before Kano they act as a registered political parties. Mago mine mang'eyo maber ne komi thuolo gi tenruok motegno to nyalo miyo jo Kenya ok ang'e mang'eny ahinya about Fahima, but Marito gi Mary, advocate wakili Mary tang'eyo kech en jok mosebedo field mar wakili ka for some time. Mangiso ni on the bare minimum qualification on the threshold of gender to the list o timore nade o keto maber. Anaparo ni mano to aparo ni ging'iyo matut kabisa kendo kedhi e region kama no chanda matin based on region enene to mabende bende ka ng'iyo matut al bi peti enene Turkana gi Uasin Gishu ne chiegni ahinya. King'iyo in terms of regions, Turkana County gi Uasin Gishu ne chiegni ahinya. To king'iyo Nyandarua, Kakamega, Mandera, Kisumu, mago to nok maber in regional balancing. But in terms of kaka wang'e king'iyo matut based on the 8 former provinces ma Kenya, tibiro neno ni ka region kanyo to obag ni matin ineno ka nitie choch ni matin, but in terms onedo kanyo nitiere moko ma oleng'ore kanyo nyakonchiel, but king'iyo professionally kacha king'iye age wise to the list is not very bad. And even politically king'iye jok machalo kaka Hassan Nur gi Oduol mako jo mose tie sirkal for some time. Hassan Nur osebedo PC, osebedo DC, osebedo CS. Oduol bende nyalo paro ne nitiere osebedo engineering surveying, osetiyo kata mana gi IEBC in terms of boundary delimitation. So en ng'ama osetimo consultancies mang'eny sana ni the commission, and kineno maber biyudo ni no tenore maber. Gima adwa ni mondo aler, TIFA opinion poll opogore gi results mag selection panel. TIFA opinion poll mano ne pach jopiny emano miyo amadi gini that percentage ok ni gima TIFA nonwa owacho ni percentage mane TIFA mi amadi cha ni emana amadi onwang'o e selection panel. Mano pogruok manyaka ket ne jopiny maber ke jopiny nyalo wacho ni omawa ni wanto waneno ka nyathiwa ema nobedo namba 1 to timruok nade. Onge ng'ama oseneno results manowuok from selection panel kadhi to the president in terms of kaka negi perform. Mamano gima aneno ka jigo koko nonego bedo public, to be truthful, nonego bedo public. To unge ng'ama osenene, unge ng'ama ong'eyo ni Ethekon nobedo namba D, unge ng'ama ong'eyo ni Amadi nobedo namba D. To gik makamago koler ne jopiny ema nyalo kelo chochne gi dundruok ma ok ber. TIFA nogolo an opinion poll kaluwore gi jopiny kaka bende noneno the interview, ok ni kaka ne giwacho no, it was the reflection of their performance in the interview mano dhi mbele. Nikech wang'eni kinde ka kinde ng'ato ng'iyo ni to ng'ato bende ni kacha. Ng'ato bende ni kacha. Wang'eni wanona gi nyakoro Gajwang' bende listi bende kane ng'iyo samoro wacho ni counties mago makaluo ka nitiere ng'a. Danyisi kanyo ni Francis Oduol wuok e county mano ma Kisumu. Akeni kotiene neno nade kotenre kod weche mag regional balancing kanyakla kod pok ma bende koro chiwnege. Nyaka wayie ni katiba ma wan go masani owuoyo weche madongo ma achiel kuomgi en regional representation. En achiel kuom good values and principles monego beni sa asaya ma wapogo lemo wang'iyo ni to gwenge ka gwenge, pinje ka pinje be giyudo adequate representation. Tadwa mondo ariura gi wakili Bol mondo wache ni kar Rift Valley
kanyo to kodwa dhi maber nikech ichal ka koro ng'at madhi e lweny to isedhi gi tayari in gi ji ariyo nikech gigi te seche moko gibo bedo subjected to a vote iwinjo wach mandera magi wasin koro ka in gi ji ng'at achiel ma wasin gisho kendo pod ng'at achiel ma be nitoro kana to going gi the past history ma waneno 2022 e Bomas ka jomoko walore gin e hotel kumoto jomoko dong Bomas nyisi ni seche moko mago dynamics ma ing'eyo but wan wadwa mondo bang' ka gibo dhi e vetting National Assembly wanyalo gombo ni orientation gi induction otimnegi e yo makare mondo ging'e ni gi represent to authority magi exercise no en authority mar the sovereign oken authority mar wuod got oken authority kata mar jakom oken authority mar mbunge mora mora en jo pinye mamiyo gi nikech at the end of the day gini ka ok giyudo makare to gi jo Kenya mang'eyo historia mapile chakre ndalo Moi pod jo Kenya gibo gore ko gibiro tong'ore ging'e ni seche immediately after vetting koro ken ng'at ng'ane koro koa kure en ng'at Kenya. To jo Kenya dwaro mondo gineni at least bang' higa 2002 if this commission bro yude right to giwach ni higa manyien 2026 bang' timo yiero ni at least nyithiwa ok otimo ang'owa ok ochwero remo mwandowa ok okethre en e apaya kata e ndara ne gik ma wadwaro mana kamano to bende wagini kinde ma bende koro jakoro mga jongi biro bedo ipiedhogi odiochieng' achiel mano chieng' tarik 26 ano kanyo kibo chake gi jakom bang'e ibiro bedo kitimone commissioners an biro luwe koro walosanda kotende kod submissions mago maga nikech jopiny bende neno ka National Assembly bende okwayo jopiny mar mondo bi ochop kanyo mano mar oro views margi nonro kaka gineno ni degbeni timo to degbeni giore chieng' tich adek chieng' tarik 21 dwe mar abich ne CLAC mano mar National Assembly Board kanyalo penjo ni why is that important? Mano penjo maber kabisa kendo approval iluongo ni approval gi vetting piedho kendo kadho ma the National Assembly onego bed ni timo ne jogi en gima ber kabisa mokwongo wach gimomiyo gini ber IEBC Act ma the procedure ne nong'iyo kaka yiero jogi nokoketo yo ma ng'ato nyalo raise go a dispute timelines moket kanyo aso strict maonge space mar dispute ma ng'ato nyalo dhige court ma ng'ini to bende gik jogo timo gi nikech ineno ka nitiere secrets mang'eny matimore iye ka like report manoa from this selection panel kane dhi president gi gik mane jogo nwang'o ne ji kia omiyo vetting madhi timore gi National Assembly through the TWAK committee en gima very very important sani endi nitiere jok ma wacho gik moko kuom joge achiel kuom gik ma wachore motegno en one nitiere jok moko ma a state officers moyier ka to sheria nogolo maber mane jogo advertise ni koponi in a state officer you are disqualified to be in this IEBC o konego bini ikali kaka IEBC commissioner mano oneno kanyo king'iyo list no jatenda machon Marito en a state officer kiluore gi the Political Parties Act mano penjo ma ng'ato kotero maber e nyim jogo ten bi penjo mapok odwoke nyaka sani aya kichak ing'iyo Nur Hassan en osebedo PC osebedo CS to nene iga mar 22 no ran kaka governor mar Mandera gi ODM ticket yes king'iyo the law strictly the law tok tamure ni mondo ng'amo chung kaka governor ok nyal ran the law no bedo exclusive matin no discriminate against jomo no wacho mana ni kichung kaka member of parliament gi member of county assembly koko kinyal join IEBC but there is what we call the purposive way of the spirit of the law. The president, the governors, to not be excluded. But King Matut, the spirit of this law was impartiality. Mangato nyalubido godo koseran in these positions okunigo bene ninga makama na dire kajo Kenya lofu ne dwaro tijini ninga makama endie me yiero ni ema koro bedo ka koro gik makamagi to kodhi before the TWAK committee to ginyalo ng'iyo matut mondo gipenye ni to are we going to pass it kineno the iluongo ne Public Appointment Parliamentary Approval Act ogolo gik ma TWAK
no nego be ng'eyo gima ging'eyo achiel kuom gini kaka ne the procedure manotigo kuom yieri e position no, kendo mar ariyo gichak ging'iyo ni to bende the suitability, are you suitable enough mar bedo ka. Omiyo ka jopiny ong'is ni mondo ondik memorandums kendo ondik representations modhi ka mondo ng'iane na ka jogi bende otimruok kaka dwarore maber, to ber mondo gindiki nimar bende nitiere sheria ka ng'eni jomoko biro dwaro ni mondo dhi e court. Nitiere gimiluongo ni exhaustion, doctrine of exhaustion. Doctrine of exhaustion tiende ni bende kapok idhi e high court mondo iping gini, bende ni kalo through gik moko manoketi mi nyalo yudo remedies gi. Omiyo jok mapango mondo dhi e court mondo ping gik machalo kamagi committee ni, gi commission the appointment of this good men and women of Kenyans, onego bende ni kuong gidhi e parliament kacha magi giket ywak gi kanyo mondo wigi thuolo makakoro ngidhi kai koto giwacho ni nwadhi before jogi noko winjowa kata ne gimiyowa duoko ma ok bernwa emomiyo wan e court. Nikech naseneno ka jomoko bende wacho ni Hassan ni nyinge noko pedhe listi mokwongo cha yes. Kaka mano nokel bang'e inyalo paro nangi no complain ka nyinge mang'isi ni kata king'iyo kako sebedo katimore. I'm sorry to interrupt. Nyinge mikelo ga chien kata king'iyo list mar CAS mane Uhuru Kenyatta oyiero ndalo mane ji otimo interview to be in the last government, nyinge mikelo ga chien gine ma gidhiga ma gibed kamoro. Omiyo mage penjo ma jo Kenya penjo, omiyo ka koro gidhi before the Parliamentary Service Commission, not Parliamentary Service Commission ma bende iluongo ne Jela Committee. Aparo ni it is good mondo jo Kenya ondik gigi mondo jo bunge bende oyud thuolo mar piedho jogi. Gima chanda achiel kapok awene nyathi wuoyo, bunge ni nigi teko mar kata wito list te oko Sharon. But gima koro chanda en ni selection panel ni expiry date gi notimre nyoro, noserumo nyoro. Koro ineno ka wan e kwogmaya ka bunge ni nyalo dhi ma wit kata nyinge gi oko te, kata wit ji ma koro miyo koro quorum ok bedi, wadhi bedo in a very bad crisis. Nimar yes, bunge nigi teko mar extend panel ni time limit mar timelines margi, but ngeni ok inyal extend gimosetho. Gini ne 90 days mano mi jogi under the IEBC Act cha nonego bed ni cover nyaka jogi bed vetted makal ni tijni ne rumo koponi appointment osetim. Sani ngeni koponi parliament odhi owito jogi oko kata owito moingo quorum ma jomodong koro onge quorum mai IEBC, to nyaka chuno ni nyaka wachaka process ni kendo afresh. Nyaka wachake constitutional crisis. Exactly. Koro ana penjo na nito ang'o momiyo wabunge ne weyo this panel dhi dala ka tijni pokorumo. Nikech wabunge nigi teko mar wito list ni kopono wit tarik 26 kata nyaka tarik 30 ka report of the parliament ni these people are not suitable. Mangiso ni kendo wadok kuma ne wantiere 3 months ago. And mano kende loophole mana neno in terms of gini kaka timore. Ana dwaro ni jogi ne dhi dala, wabunge ne chako extend negi kata mana another 2 weeks, gibeda ka mondo rita nena to wabunge dhi kalo list ni kata okal makoko kalo to dok negi gicha giteru list moro. Tinde no ke dekale koso hoyo ora mapio pio kapso chakwa kwal ndege gwe. Gima duong' en ni ande adwa bedo fair ne wabunge gi ose reject kata mana cabinet secretary kodhi mbele gi magikoni in to you are not suitable. Koro kapar kanya bedo fair enough mar wacho ni gibiro mana rubber stamp list ni, ginyalo we moko kendo ginyalo kalo moko kata ginyalo kalo bende gite. Kata mana office wa mar register political parties ndalo mane pod antiere kanotere gi ji adek negi ji ariyo manokalo. So there is a lot of things anything, but now for the purposes of eventuality ni gimoro nyalo timore
the selection panel ni no konego beni wedhi dala nyoro ni koro tam gi orumo maka koro gimoro timore to koro wachako kendo afresh from yiero selection panel manyien gimoro amora. I think in that one we are not sensitive enough as a state. We warito ne kako kang makamane bro bedo kadhi chien tari prare koda auchiel agino mino kotiro in bedi intiere gi bedi kaluore kod piedho listi mago mag mano wal gi jatend piny te kini mabedi ibro bedi ki piedho gi jakoro ngajua chien tari prare koda auchiel onyisgi mar mondo mi giter obok magi oboke kata certificates opogore kowuok e duol mar IEBC mondo duol mochung' weche mag mibadhi duol mochung' weche choko osuru KRA HELB DCI Office of the Registrar of Political Parties kanyakla kod reference iwacho ni Credit Reference Bureau CRB kotieno mago achiel kuom gik ming'eyo mabe oket gi nyaka e chik seche ma wa determine suitability mar ng'ato to be en mani gige ma wang'iyo but nitie gik moko bende madongo ma seche moko kane ning'iyo chikno nitie gik moko mane wichogli but kata ka mago no koketi nitie gimoro moluongo ni best practice kata best practices gigo maonge chik ma wafil ni ginyalo bedo achiel kuom gigo mabedo as parameters mitiyogo e piedho ng'ato. Onego bed ni wang'iyo nyaka social conduct mar dhano nikech ibo fil ni seche moko jo IEBC ok ong'eyo kaka inyalo dak gi ng'ato seche moko kaka kutieno e kijiji kucho kata ng'ato dak gi ng'ato yo wasini gishu seche moko isemaye lope to ka nitiyo kata e sirikal ne in PC moro kata ne in DC kata in chief moro iseyako lope mago seche moko pok ochopo e IEBC to ka japiny bo bedo gi wach gi evidence moromo ni ng'ani ndalo mane in PC notimo na gima kama kata mane DC notimo na gima kama to out of gima notimo ni nena lose mwandu na kata nena hinyre yo kama to sirikal no fail compensate kata gino no kudhi e doho mago achiel kuom gik mowacho ni mano kende oromo mondo wach ni integrity mari wase put under question to wakwayo seche moko mondo idogi luokri maler chieng' moro ka nafas moro bedo advertised teacher kiduogo then ibo yudo ni wan gibulo ni kata jok mane nyinge gi onge advert mokwongo mano sepiedhi to biro bang'e ei jok ma nyinge gi no biro chon ibo yudo ng'ato biro dhi court to definitely court biro winje nikech ang'owa nitiere gimoluongo ni the rules of natural justice. Ka ng'ani nyinge ne onge to wasnik mana nyinge wakwalo mana nyinge wakeli ichal ka osekwalo ng'wech ne joka donge tiene nitie favoritism moro mimiye to natural justice okalaw ni ng'at ma kata yadwa ikelo mari later to mari biro mokwongo to jogo mane nitie iye kanyo mokwongo to wegi and they were all qualified. Ino gik makamagi ne gik manyiso ni seche moko gik ma iwacho ni gitimogi ng'ato nyalo wacho ni ne ok gitimgi in good faith makata mane delays minenogi inyalo ibolo ni kare gine delays ma artificial or mechanical mondo dhano cost time malongo then ng'ato bodhi e doho to bana gini kutime kama odhi kelo constitutional crisis wakwayo mondo kale then bang'e kore ka wadhi watime ang'o wadhi wanone kata walose mano ok onego bed kamano. Public administration en guma sensitive maka ng'ato wacho ni koro odonjo e field mar public administration must be cognizant ni nitie gik mag govern weche mag public administration emomiyo seche moko wan gi gik ni judicial review makang'e ketho to sirikal duogo ywak ni umono tich japiny ok moni gi tich sirikal no motelne gi jok manie yego gin ma ok gidwa tugo e apaya kata mana e field mosemigi ni gin gidwa tugo oko immediately kisewuok oko nyaka ang'wa rom kodi e doho kendo ang'wa kari kodi ka bin gi kuok ibo ywak ok en hechwa but nikech wadwaro mondo wadagi kaka katiba ni oseketo ni within the confines of the law and anything gimora mora mabiro timre oko mar katiba ni mano kori nyalo donji ni ang'owa gi treason tibiro negi to kodwa mondo negi podwa dich gi joma ng'eny emo bende kaka japiny akoro ngejwa muntiere koda teko bende kinde mabende koro ibiro bede ki ipiedho jogo ko mabende koro nosewale winjo wacho ni nego bende indiko written submission itere ne clerk kineno ni kata mna person A B
oko winjore gi lemo makamano to bende ndiko reasons why ok tera ne anto koro kadwa Sharon ng'aw ok idware nikech ang'o kata kidwaro Sharon ok ochuno ni indik mana ni ok idwaro ng'ato inyalo bende ndiko ni idwaro ng'ato and either way in support or not in support omiyo en gimoro mindiko ne joma dwaro ng'ane ndiko ni joma ok dwaro ng'ane be ndiko ni en gimoro mondo omi joka kaka ginyalo piedho jogi mok ni gikalo gi akala ma jopiny ok ong'iyo wang'gi motut noyudo ne bende ginyalo kamano. Agini e okang' mar ariyo nyaka ronga jwang' wadhi bedo kwa loso ni chik to wachang'o ang'o ma bende rito jogoeko ma bende koro nowala ponono ni biro bed kitimonegi piedhruok makare maketgi ma iwacho ni od bura go sae ni yes tick magi joko ma bende wayierego bo bedo yo machal nade. Kata kamano nitiere kaka SUPKEM noloso mago riwruok mago mag dina bende noloso odiochieng' manyoro kaluwore koda yiero mago mag jogo ma bende jatend piny Kenya nowalo motelo ne chenro mar piedhogi e od bura maduong'. Awinjo na bang'e awinjo na paro mano mar bona kanyakla kod Owino. By a senior politician is that there should have been further consultations within the dominant political class before the president announced the nominees from the list presented to him by the selection panel. We find this suggestion absurd because constituting the selection panel itself was a very participatory, negotiated and consultative process. Tumewatagua panel kwa maridhiano, watu wamekubali juu ya panel. Sasa imekuwa watu wataka kuzunguka. Hii ni kutia tashwishi. Mago gin paro mopogore ma bende uchiw kanya koda riwruok mano mar SUPKEM mano riwruok mago mag jodina mago mag salam iwinjo kaka giloso to par ni aput kanyo bende nitiere jokanyo mo represent bende dinde e kinde ma bende ni nono iwacho ni din en important mar mondo mi obed kanyo bono inji pachi bang'e awinj mar Owino kapok oko yo matin. Nitie gima osebedo ka timore ma nochake gi the former vice president Stephen Kalonzo Musyoka kotenore gi the consultation kaluwore gi the NADCO report nowacho ni nyaka e yiero mar IEBC commission nyaka to bed consultation and concurrence. Nitiere gik moko ariyo madongo manowachi utiyo gigo paro no Otieno Kajwang'. Nitiere consultation and concurrence. Mane kaka NADCO report nondiko. But gima nitiere gik moko ariyo madwa wacho ka. Mokwongo en ni NADCO report ne manonyuolo the IEBC Act manopiedho joge. NADCO report kanowuok to ne gigolo gimiluongo the IEBC Act. Gima notimore ne gini ne jogo ma Kalonzo Musyoka mane chair. Ne gigolo the report to ne wigi owilo giketo gini e chik. Omiyo koro kata ginyalo gombo mondo timre ni mondo time onge kaka inyal time ni mar onge the legal framework kaka inyal time go the consultation modwaro ni especially sama koro wantiere ni mar ne okokete chik kaka gigombo no. Yes, ne nitiere NADCO report, but no kokete mondo bedi ni en gima ochuno nyaka tim a framework and timelines mag yiero these people. Mano mokwongo. Mar ariyo, inyalo paro ne nitiere Judge Thande. Judge Thande no golo judgment moro kaendi on the selection panel kaluwore gi the Benesa constituency. Gima duong' mane Judge Thande owacho judgment mare no wacho ni political process ni to bernde kendo adieri this is a political process doctrine onego be ni luwo ji wuoye but wuoyo mari ji ok nyal override gima katiba kata sheria mamoko giwacho kata ben mana ni ne ber ni koro onego be ni wawuoye to ka wuoyo no ok dhi ketho chenro ma gima IEBC Act wacho kata katiba wacho to onge kaka inyal time. Omiyo no wacho ni onge kaka political constitutional provisions inyal kethi based on political issues mag gombo mar ng'ato and expediencies magi ng'eni gik mano wacho mo wacho ni
ji oseinyore kendo jo Kenya osebudho mang'eny ka onge jomatel ne gie bunge. Sani koro wan gi by elections 20 in 20 electoral units. Imagine ni koro jogi te 20 gi kuonde 20 monego bed ni time by elections Kenya mangimagi ni rito nyaka chieng' moro Kalonzo gi Raila gi ni winjire koka ji dhi mbele. Koro jaji nowacho ni chopo kama koro this political doctrine of political dispensation and political arrangement ni iketo kando to waluwo gima sheria wacho to wayudo ne jogi kaka jogi nyalo konyore. As we speak, sheria wacho ok wach ni jogi onyogo wuo for consultation and concurrent. Omiyo gidhi adhiya mbele, gino osechopo stage mabor kama entiere mondo jogi koyie to me jo Kenya the commission. Onge kaka wadhi nyalo bedo ni sani wachiko yiero almost 1.5 years to wadhi yiero pod waonge commission ni ji nyaka winjire. To kinyalo paro bende tungni nobedo mang'eny e yiero the selection panel ka jogi ne dwaro ni mondo o representations gi obede mano timore kaka ne gidwaro no ma jogi ema nobedo kanyo. Kopo ni ng'at mane gioro kanyo no okotimo kaka ne giwinjore chakruok, taparo ni bera kudok chien tuwuoyo kaka uni to ne waori mondi kelwa ng'ani gi ng'ani ere gi. Kapo ni neno ka gionge list no to ng'at mane oro kanyo no emi penyo ni mar kucho be ji goye kura, kucho bende consensus ema bedi kopo ni anya gombo ni Sharon ma bedo chair, but ka members mamoko osewacho ni eto no ok onyal bedo, onge gima inyalo timo. Omiyo gima duong' sani en ni ok apar ka it is timely and in good faith mondo ji obokre ni process ni chungi nikech jomoko dwa ni mondo dhi odog Bomas. Nikech yiero bendo kayo mano mar higa mar 2027 to gik moko bende ng'eny nikech kata kiewo gini wacho ni boundaries bende pok otim gik mamoko ang'eni Owino idwaro loso kotende kod mano wako mana yweyo matin wabiro bedo kwa loso kwa dhi nyime. Jakwan Mojwang' sang'we no seromo bende par ni ote magi bende abiro bedo kasomo e okanga mano mar 2. Akayo matin abiro gi mathoth. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Penj laktar ko kale Ramogi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' kodiechieng'. Duto teka unusie gi wachno.
to ano ka bibet kai kinyome to kata arus mare ano ka bibiro ere kaka ini nyalo timre ko sipra malich kamae ko siparo ni nen mana kende ka an ka bora chiel kode to joma ni kate bende ni kode en chunja dek osiep hera koda timbe andhoga makelo chwanyruok koronge kaka arus ni nyalo timo maye yawa ikrine wuodh parineti sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno mana e Ramogi TV. Nyakorongo jong machiegni okang' mar 2 dakika 4 tok saa 4 mano mar okinyi. Pod odhi nyime gi twak marwa e chenro mar mbaka oromo. Okinyi ma kawuono waloso kotenre kod chuogo IEBC. Mana kodong mana higni matin 2 kende. Katika mane okang' mar 2 makama wabiro bedo bende kwa tudre gi jofwambo magwa mantiere gwenge mopogore opogore mar mondo mi jopiny bende wawinje pachgi kaluwore gi thor wach ma bende wantiere godo hango marito jo IEBC. Ote magi bende nacho na abiro bedo kasomo gi e kinde thuolo manok. Katika mano pod antiere ka gi wenda Nyakorongo Jwang Bon Makolwal kanyakla kod Owino Kotieno. E okang' mar 2 ni walosane na kotenre kod ang'o marito jo IEBC. Achak kodi Owino kapo nono ni odhi timnegi apiedha ma oyiergi magidonjo e apisi. En ang'o maritogi nikech ang'eni wantiere kod wards, constituencies ma bende yiero nego bende ne timo. Erokamano ahinya Sharon. Achiel kuom gigo marito jo IEBC maduong' kabisa en bedo gi paro gi chuny mar duoko confidence ma ng'ato nyalo luongo ni yie e commission, nikech commission ni en achiel kuom commissions ma jo Kenya onge godo gadiera. To kaka gibo neno ni giduoko yie kata confidence e commission ni mane achiel kuom penjo ma jo piny pod ng'iyo, nikech jo piny pod wacho ni yiero manosetimore e Kenya kae mane nitie gadiera maonge mibadhi ne yiero mar higa 2002 kane kelo Kibaki kata kane gore Kibaki omulo. But bang' mago onge yiero ma jo Kenya osedhiye ma ok ochwero kata remo kata ka ok gibedo ga kere kimoro amora. Tieni koro mano commission ni nyako ng'eni ere kaka udhi tiyo gi pache to ere kaka udhi interpret rules and regulations moketi, nikech already nitie framework, nitie gik moko kaka onego bed ni timo. But thothne gibo seche moko gibiro miyo wang'gi ni ok gidwa timo ang'o, ok gidwa luwo chike. Immediately ka bo miyo wang'e kanyo kuma koro akere kaka ibiro chako godo. Gimar ariyo en ni in as much as commission nene onge but ne wan gi secretariat. Nitie gik ma onego bed ni timo gi secretariat kapo ni gin joma proactive. Iyano kaka gik moko mane continuous voter registration. Onego bed ni dhi adhiya mbele, onego bed ni dhi adhiya mbele kata mane offices gi. But ibo yudo sani thoth satellite offices mane nitie kane dhano dhi e yiero maduong' 2022 office go sani oselorgi. Ok giti kidwe constituency level kata kibiro kumoro ka Kibera office jo IEBC niga ka DC kacha office no onge ena container mino lakini olore to nyithindo mang'eny bedo gitan bi 18 years sakasa pele ka pele ko kadiyo kata ka Bureau of Registrations of Persons to no beno akanyo to kalo ka IEBC to do ka IEBC kanyo beno timre nadi olore ng'at manyalo winjo wachne bende onge. Koro nyaka ging'ini ere koro kaka wadhi bedo gi programs, nikech time to dhi karumo, ere kaka wadhi bedo gi chenro maber madhi make sure ni kaka secretariat wase open up this exercise or this process. Ere kaka gin gi returning officers but adequate recruitment processes and exercise that leads to successful by-elections mawacho prariogi. Mano is very, very important. Nyakuro chak bedo gi a discussion mabu lead to an exercise maja peni kata ko participate to we owacho ni bana wanto
kaka jo ugonja mae kaka watime to mae kaka wayiere wan kaka jo Banesa mae kaka watime to mae kaka wadware wan kaka jo Kakamega County e by election mar Injendi Malulu watemnwago e yo ma wadwaro and they must work hand in hand gang'owa give these political parties seche moko parties moko bodwaro gik miluongo ni direct nomination yiero successful elections kata by elections track record party primaries parties ma wan godo gi obed ODM obed UDA obed DAP obed all these parties gibende nyaka koro gichak engage their party members kapro ni gibo wacho ni gionge mwandu moromo manyalo lead gi mondo gitim successful party nominations nyaka gibed communication framework ma jogi biro yie ni bwana wasewinjore ni bwana karwa kae to ng'ane gi ng'ane idhi miyo tiko maonge by elections owino makama ka gikanyo hang'in wabiro bedo kwa loso bende kotende gimano muskum ng'adi yiena mar mondo mi adhi e county mano ma Homa Bay nyakwara Mgajwang mar mondo mi atudra gi jafwambo marwa e county ma Homa Bay Alia Beach mar mondo mi onyiso ni county ma Homa Bay ochiwo nade to oganda wachang'o kaluwore kod welo mago mag jokanyo mag IEBC kanyakla kod gigo ma bende rito gi e apisi abich amosi ni misawa inyalo mana kawo twak achiel kachiel.
Ero kamana inya habicho winje makare jopiny bende loso makare kaluore koda geno mabende gintiere godo. Nyakwarom Gajwang jofombo magwe counties mamoko bende watemo mano marangogi. Wang'eni kor lwasi ok ber ahinya kindegi mabende koth chwe. Na kwayo ni mos kata nago mos kuom ng'adi owino kani loso kotende kod constituencies mabende ntiere. Iwacho ni constituencies manek bende yiero itimo, wantiere koda wards, bende wantiere koda od bura, iwacho ni senate. Nana Baringo kacha bende senator margi bende ne otho. Ang'eni aneno Juma ikore yo makare mano mar loso kodwa. Well der Juma mar mondo miki kacha ka ng'adi kendo. Juma ntiere county mano ma Homa Bay Nyakwarom Gajwang ene county ma Migori. Ang'eno kwan walos kode kotende koda thor wach mabende waluwo Nyakwarom Gajwang. Juma nonyisa kanyo ni nitiere wach moluwo e county mano ma Migori. Juma kinyalo mana winja amose ni misawa. Inyalo mana nyiso ang'o matimore Migori okiny makawuono. Ero kamano Sharon, county ma Migori wachiyo makare. Kabedo kinyi makawuono wantie bura mabende okelo ganda sectors mopogore ma oting'o jofwambo, oting'o jogo mantie arita ma sector ma arita kwe kod mamoko mabende twak maduong' en yore ma otende kod kedo kod lwenjego ma kit chwech e county ma Migori. Wang'eyo ni county ma Migori nyaka sani report wacho ni wantie atamalo 51 kabende ma osemiyo keto okenge mopogore opogore. Kabende duolno mochiwo wechego ma kedo kod lwenjego ma kit chwech ochano romo mar ng'eyo ni to okenge ma ginyalo keti to inyalo nywand ji nade mar neno ni koro wakedo kod lwenjego ma kit chwech e county ma Migori mangima. Kabedo kinyi makawuono an kod achiel kuom opisas ma ochiwo wechego mag kedo kod lwenjego ma kit chwech e county ma Migori Omo. Mabende ratwago matin ni to wachomo kanye ka otende kod kedo kod lwenjego ma kit chwech mabende nyaka sani koro pod nitie malo e county ma Migori. Adwaro mondo koro imiya thuolo mondo atwakore matin jatelo chori machiegni gi ka. King'iyo kacha wan gi romo mokelo migepe mopogore opogore. Ang'o momiyo romo ma kamae winjo iwacho iluongo jofwambo, iluongo bilani ka sa biro pa ngwedo gi joriem boda ang'o momiyo jogi koro kelo kamoro achiel kata ang'o momiyo uluongo migepegi e kedo kod lwenjego ma kit chwech? Mokwongo ago erokamano ahinya ne Ramogi TV kod Ramogi FM wasebedo kwatiyo kodgi machiegni kendo maber kuom weche mag goruok gi lwenje mag ute. Wang'eyo ni Migori ka pod wan atamalo 50 kadhi mbele kanyo. To mokwongo nyinga Reverend Omo atiye department ma gender. Wan ka indika wuono mondo wakel puonjruok kata gimiluongo dho wasungu ni sensitization ne police, ne jo boda, ne jo fwambo, kendo ne jo matatu mondo wamed gore kod lwenje mag uti. Gimomiyo watimo ma en ni waseyudo ka chandruok kata lwenje e kind keny kata kind dak kata kind udi osemedo kadhi malo kendo ripode osewuok Migori kama ok beyo. Ang'eyo ni samoro kineno radio kata TV iseneno ni nitie kata mama moro manong'ad lwete chien ka gi jagono manodago buturiri ka kendo kiancha kocha be. Koro weche gi dhi nyime ka kendo nyithindo bende pod iketho ratichgi. Emomiyo wadwa ni jogo miluongo ni duty bearers kata jogo manitie gima ginyalo timo mondo kony wachni kata jogo machiegni gi kuonde ma gigo nyalo timore mondo wapuonjgi mondo gimed konyowa kaka sirikal goruok gi timbe maricho madhi nyime Migori kanyo. Oinga ni kanyo waseneno kuwa bedo gi romo mathoth kinde ka kinde to samoro lwenje mag kit chwech pod medore. Sida ni kanyo en jopiny pok okawo jukumu koso migepe maluongo gima pok okawo thuolo makare mar kedo kod midhieroni. Kaka piny lokore kendo kaka piny medo dhiyo ohingni gi bende medo timore. Waneno ni samoro wan gi challenge kuom nonro kaka timo nonro emomiyo wakelo polis ka. Samoro wan gi challenge kuom ji ma ok ong'eyo kaka sheria onego dhi emomiyo bende wakelo jo media ka mondo omed puonjo jowa mondo ong'e kaka chike bende dhi. To bende chandruok ma wanyalo bedo go moko bende ulongo ni cross border. Nitie timbe moko maundu moko makadho border kadugo koni. Kaito bende wamed puonjo jowa mondo med ng'eyo ni koketh ratich gi tinyalo tim nang'o. Samoro gigi medo timore nikech kata kaka ji odakie ngimagi. Wanyalo wuoyo kata gi mine kech kaka wasefwenyo ni mine mobedo gi jomoterogi oseyudo ka jomoterogi go osehinyogi sana. Koro wamedo
puonjo ji mondo gimed ng'eyo gimonego tim. To chandruoge gi medore nikech ng'eyo matin mar ji, namba achiel, kendo samoro bende gimedore nikech ka nweng'o mar ng'ato ni piny, to mano bende nyalo miyo odonji e lwet ng'ano manyalo hinye. Moko bende wayudo ka medore kaluwore gi weche ma koro ji nyalo nene mtandao. Mago bende nyalo bedo gi negative influence kuom jogo manyalo neno gik matimore kuonde moko, kaeto gimene gidhi mondo gitem pimo mano. Koro nitie weche mang'eny momiyo chandruoge osemedore ka, to ok Migori kende, kuonde moko bende gimedore. Emomiyo lweny ni en lweny manyaka wago kendo chunywa kik ol. Kwatieko, cases gi thoth gi wacho ni ikieko gi e kor gwenge, kangaroo court. To mogik kitudo gi mano bende wacho ni obilo osebet kiseyo ahinya ni cases dhi kacha to samoro gender desk onge kuonde gi mang'eny. Makito koro ero okang' mukawo kaka migawo mar kedo kod midhiero bende jopiny tudo ka ywag ariyogi. Nitie jogo mwasebedo kwawuoyogo, chien kacha wasewuoyo gi chife, chien kacha wasewuoyo gi jogo matiyo kod chife kaka jodong gweng'. Emomiyo koro wase-escalate, wasebiro mondo owuo gi polise bende, kendo kwawuoyo kodgi kama gin bende mondo ging'e ni kangaroo courts kata temo loso wechegi e kind anyuola ok en gima chik oyiego. Temo loso wechegi e kor gwenge kocha kata kangaroo courts osebedo marach ahinya, kendo osekelo hinyruok ne nyithindo kata mine, sana sana nyithindo kata joma nyiri kata mine mosekethore atichgi. Kendo wadwa mondo polis kod jo media kaka wakelogi kaka kanyakla mondo konywa elo wechegi mondo ng'ere. Emomiyo wakelo polis kaendi, niche wasewuoyo gi chife kendo pod wabiro wuoyo gi jogwenge. Maendi lweny mok wabiweyo, wabiro dhi nyime kwa escalate, mwatere nyaka sikunde mondo ji ong'e ni ratis ng'ato kokethi to konego bed ni wachno itieko kor gweng' kacha. Erokamano ahinya, atieko kodi. Kinyalo winjo mano direct wechego mag lwenje mag kit chwech. Kaunti Migori bende joko lero ni lwenje mag kit chwech pon tie malo. Kan wang'eyo lipot manogol kod Doma Migori kinde mokalo, ne yango ni king'iyo atamalo 70 mag cases mag nyithindo ma e Doma malo gin mago mag cases mag bembo, ma bende koro ng'iso ni cases gi dhi malo. Kawinjo ka bende temo tuomo ni weche mag terruok osebedo ka bende nyaya ahinya wechego mag lwenjego mag kichwech, kendo oganda nyaka koro lok pachgi to ahinya wechego mag terruok, kendo migepe duto nyaka koro kamoro achiel mar kelo lwenjego mag kichwech, to ahinya kaunti ma Migori ma bende koro osedhi malo. Erokamano ahinya Nyakoronga Juanga. Mano George Juma achiel kachiel kowuok e kaunti mano ma Migori. Juma Agonyi mano mar mondo mi dhi e romo mano mar kedo gi lwenj kit chwech e kaunti mano ma Migori. Aduogi kende twak Nyakoronga Juang, waduogi matin e dakika 30 kapok watieko twak marwa. Mana achiel kachiel karwaki kendo Owino. Mana kinyalo loso kotenre kod weche mag constituencies, wards, kanyakla kod Erokamano magi achiel kuom gigo marito jo IEBC. Tapani mane wasewacho maber ni nyaka gikel confidence mako Joseph na luongo ni chiacha iwinjo mondo japiny obed gi adiera ni adier commission moketi ni en commission manyalo miyowa ratiro. To mano be ok en guma lich. Adwa mondo aduoku chien matin. Kane pok wadhi e yiero mar 2007 donge bele kanyo ibodo ni ne wan gi gik manotimre donge to ibodo ni e yiero mar tuoto ng'awa manotime chairman Kivuitu be ne ni yiero ma jopiny noyiego japiny noyie kode. Kivuitu nogono be ochako biro bokonyowa e yo mopogore, but koro e 207 ng'ama dwoko ketho gini donge same Kivuitu. Tiende ni nyaka jogo gibed in a position ma ginyalo wacho ni wa take charge, wan go authority, wadwa timo gini gi gini gi gini. Nikech seche moko ibodo ni ok wanyal pima by election gi kaka yardstick mar yone jogi nyalo tiyo ka jogi ok nyal tiyo, because ibodo ni by elections ma wadhi e 20 gi the stakes are not high. Iwinjo koro it would be a matter of life and death. But makoro yiero maduong' makoro jibire miwinjo ka ji wacho ni be nitie ng'ata mosegadhi gi mosegolo tije gi one term. Ing'e ni mano yiero ma kila ng'ato keto mwandune, kila ng'ato keto njori meke, kila ng'ato keto ligangla ge duto te e iye kanyo. To koro kanyo kuma nyalo konyo ma pod ainga ni nyalo konyo nyaka kawuono en luwo chik to gibedo thuon.
luwo chik gibedo thuon e yo mane. E kes mar osiepna moro tiyo daklo ka nyinge Maina Kiai gi jaduong' moro wa Mombasa ka iluongo ni Khalif. Court nowacho ni yiero timre e constituency. To mondo gini adier japiny obedi gadiera. Kech gik ma seche moko timre e constituency ka pok waneno ga ka jo Ramogi kata jo KTN kata all this media house gilando seche ma ja media cha wacho ni mae wane tallying center mar Kibra constituency to kae ng'ane yudo kura makama. Gino kinyalo time in all these 290 constituencies. Iwinjo, nikech kanyo wan gi agents, kanyo wan gi jite. Kibro time e 290 constituencies. Ma ok warit ni ng'ato dwaro ting'o gigi, biro go Bomas, to idiere e iye ka pok ochopo Bomas, to oselokogi. Boketi gi ng'at moro ni Kamago be osedonje portal, bosekedo gige gi yore, keto lwete bolilo portal ma kore kia ni nyon kanye. An gadi ni yiero gi nyalo bedo yiero maber. Kibo lande magimo lande constituency no. Emitiyo godo. Ai. President wang'ego bang' dadariyo. Nikech America nigi almost 50 states. But gotieno, ineno mana ka gikol. Wakol ni Nevada, kayo dhigi Trump. Waneno Mississippi, kayo dhigi ng'ane. Don samoro system margi nikech yiero ka yiero winjo ni internet nitiere gwenge moko makata samoro ballot papers ok ochope. Ang'o miyo piny nyalo chopo to ballot ok nyal chopo? Mane penjo maduong'. Nikech gin gik mobilo designed mondo fail. Iwinjo. Koro leadership cha ema nyaka bedi go teku. Bawache ni watiyo ne japiny. Ka gibo live gi spirit, but the case of Maina Kiai to duoko mag yiero wabo yudo bang' dadariyo ma after 7 days chairman okochuno nyako dhi Bomas nikech iketi gi jo Tanzania mawero weri ma ok iwinji ti imiyi false hopes. Ineno tuma gik moko wadwa pesa mang'eny churi infrastructure miketo go Bomas no oromo tero nyithindo e sikul kata mana for 1 year because en go mari go in billions. To seche moko yudo ni capitation mar 17,000 ema sirikal poko tero nyithi wa dhi school. Sani wan gi juma mar 2 skunde ywak to pesa miko kete Bomas oromo to kata mana budget ni winjo kata mana approximates mabenda IEBC bende nadwaro nikech yiero kinuoyo yiero e kuonde chung'od bura moheo mana kaka nasenyisi mago moro constituencies gi wards moheo 20 mano bende en pesa. Kitimo voter registration mano bende en pesa. Boundaries kieo mago bende mana pesa. But okonego waywagi nikech guma expensive maber en democracy. En expensive nikech onge madhano. Koro okonego waluor expenses mage, but unnecessary expense like moko mag Bomas kiani relaying to court nosewacho maler ni gini itime constituency. Let us live and abide by the spirit of Maina Kiai. Ero kama na yenya kutie ngene boni in bede kapo kiloso wakao yo matin director mara nyisani wakao mana yo matin ondugo tie ko twak nyakoro ngejwang kik di mabor. Winja pari, inyaki puonjri kaka ini wuone nyalo konyri. Okabi bedo kodi pile monda konye gimora mora. Iwinja? Iwacho kamano nang'o? Ana wacho ni adier to in nyaki yiego. Ana dwaro mana gimora achiel kende. To mana ni pari nit. Inyalo paro wach pari nit kang'ama yo sekretary. Ino kinyal yudo nyakono. Yuil kode. Ana biro miyo gi puonj mager ahinya, magin gibiro paro kae nyaka chieng'. An kamoro achiel gi Vikram wayudo hera dichiel. Nyasacha kwayi, timane gimoro mabiro miyo wabed gi jok mwahero. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng'.
Nekorongo jong machiegni kende okang' machielo ma en okang' mogik ma bende wantiere godo mano mar dhi nyime gi twak mar chenro mano mar mbaka oromo. Ang'eni bon mako Lwale wacho ga ni kom obed mar jakom kanyakla kod commissioners mago mag IEBC. It's normally a hot seat. En kom maliet. E kendo bende koro waloso kotende kod ang'o marito jo IEBC bende nyaka walose kotende kod mano. En mana ni in wakili. Yes. To kwang'iyo piny Kenya nyadi mathoth. Wano kwa dhi ataro mar chike mathoth. Nikech kuom ranyisi kineno ni IEBC okidwa chuoge donge. To kimisa midwa chuoge ni nwalalo jod bura mano kwongo tho wacho ni seat mano bedo vacant mokwongo ne en jod bura mano Babanisa mano kulo malima mano tho kanyo e higa mar 2023. Yes. Manzo ni representations ma constituencies moko nitiere constituencies madongore to moko ok dongre nikech gionge koda representation. Walose kotende kod mano. Mane momiyo judge nowacho maber ne jogi inyore. Jogo nosedhi nyaka court mane gisewacho. Ma court noseyudo ne in terms of representation kata king'iyo gik machalo kaka CDF, gik ma services ma government onego beni timo through devolved unit machalo kaka constituencies. Jogi ok yud maber. Omiyo ne osewach ni by election gi onego beni timo as a matter of urgency. Ma onego beni sama kama. No onego beni osetim gi. But nitie gima duong' ma nyaka wawachi. Ing'eni Sharon nyaka watim referendum ma 2010 mwabede gi katiba manyien. Wasebedo gi electoral cycles ma maradek. Electoral cycles gi onge waseyiero IEBC commissioners. Onge IEBC commission mosetieko tamne. Wasebedo gi gimiluongo gi kizungu ni immature transition in all these electoral cycles. Inyalo paro joma nochako 2013 asane sagini ne ogitimo 2017 gite. Joma notimo 2017 Chebukati the Chebukati 1 manodogo timo 2022 ne jomoko nowuok Gurugat gini aneno gi ka ne giwuok kombe gini nowuok aya joma koro notimo 2022 sani koro wadhi e 2027 is different people. Pok wabedo gi gimiluongo ne full transition of the IEBC electoral management body. And mane gimose inyowa mang'eny kabisa. Mane momiyo kaka by elections gini ok nyal timore. Mane momiyo kaka sani koro continuous voter registration ok nyal dhi mbele. Gik machalo kaka delimitation of boundaries ok nyal dhi mbele. To mage gik ma inyo our democracy. Sharon ing'eni king'iyo maber Kenya sani kama wasechopo gi demokrasi marwa iluongo gi kisungu ni wasebedo gi mluongo ni democratic consolidation. A democratic consolidation akiana nyalo luonge na onge dholuo en demokrasi wa osebedo motegno makoro njeng makoro inene ka demokrasi moromo is self-sustained. Nimar en demokrasi ma wan gi functioning IEBC onego benisa ne wabedo gi functioning IEBC nikech ma is our election fourth election nyaka 2010 nyako beni wasebedo gi institutionalized political parties ma eneno ka wadgo kotieno wacho ne political parties onego beni koro timo gik ma very democratic in terms of their party primaries. Onego beni wabedo gi wan gi robust dispute resolution. Wasebedo gi judges mabecho manyalo koro mano ngiso ni our democracy osebedo consolidated. To ma gima osebedo mono democracy wabedo consolidated. And pok wabedo gi a full transition IEBC. Iga ka iga waloko this IEBC. Mane momiyo this by elections timore to gik moko ok nyal dhi mbele kaka dwarore. And mane gima inyo wakoponi ing'iyo mano matut. Omiyo jomanesa gi other 20 electoral units ka lack representation. Mano gima oken gima onego take for granted. To bende ngini gwenge magwa makaluo bende wantiere godo dwando ka jaod bura maka Sepul bende nonegi kopogre ka Sepul opio wandai no milemo ko Guja bende gionge representation gi wards mag Kaluo bende. Exactly. To koro mane momiyo ineno ka seche moko bedo piny mosa kone gik marito these commissioners en gima duong kabisa kene giseneno gine onego benigi I hope ni the 7 people madikao these positions chair and the 6 others oseneno ni my expectations maritogi my ndie gima gidwaro mondo gitim ne mari ng'eyo Sharon this is a special electoral cycle maro ma 2022 to 2027 opogore gi mamoko gite ni mar
ene cycle ma gik mora ma abich madongo monego beni timo en electoral cycle ne onego beni timo. Mokwongo ene cycle monego beni watimo gimiluongo ni boundary delimitation. Ingeni cycles go mokalo ka sheria ok ne dwa ni mondo watime. En onego beni watime. Onego beni wayiero commissioners manyien. Onego beni watimo voter registration. Onego beni watimo electoral reforms. And all this inyaparo electoral reforms ka from 2017 kano witi oko yiero mar president. Pok watimo comprehensive electoral reforms. To nikech kane watime last time nogore piny gi BBI. Miyo nokotimore. Omiyo from 2017 kane presidential election owiti pok watimo gimiluongo ni comprehensive wasebedo watimo gimiluongo ni piecemeal electoral reform. And mage gik mainyore. To wang' ni nonego beni gigi te watimo tema sani pod waonge gi commission. To bende makila kata mne penjo kanyalo kumna winjo pachi kowino mano kaluwore koda chir ma bende oganda nitiere godo nikech kinde ka kinde waneno gik ma jamienjo bang' higni 5 ka koro wacho modebe. Geo pod ajanyisoga ji mang'eny ni koweyo gik mana mokete chik ni jatelo nyaka lu gigi nitiere gik moko ma seche moko bon kata an kutieno wawacho ni aketo gik ma inbuilt gik ma an mwenyewe an go ineno kech wawacho ni you endow yourself with those skills gi ok gidwa ni gibede chik but gin gigo ma in iwuon nyalo konyi mondo manage public institution to mondo confidence ni obedi iwinjo eni nitie kata gigo ka ji wuok Supreme Court manyocha Raila gi Ruto nitie gik ma Supreme Court cha nowacho administratively gigo nego bene timo gin gik mabecho. Koro it is upon this commission ma en chair mare ma koro provide that strategic direction mondo nyis joga gini mana ka ng'iyo gik mane owache court mar 2017 gi gik ma kendo court owache case mar 2020 Tony aparo ni in as much as ni koro wadhi timo kagi kacha we can still msungu wacho ni we can chew the gum and climb the stairs at the same time. Wanyalo timo mana internal reforms mawegi mwana wa propose ni regulations guide yiero ni wadwa mondo dhiye before the committee on delegated legislation wabede gi jojaila wabede gi wabunge wabede gi these political parties wabede gi PPLC political parties liaison committee wanyisi gini bwana gige ma wadwaro untu neno nade. Koro ka wasebedo gi that conversation to wakel ne japiny giobedie kata mana Bomas kacha mondo chieng' moro kik wabedi gi kisongo mag hotel to ji osenegorego iwinjo kech gigo pod inyo chuny japiny gigi kata chairman mwenyewe nyalo timogi kata ka jopiny pok ochako go koko mane mwaluongo ni strategic direction. In ng'ano manyalo in tiga ng'ute bor inyalo neno gimoro kapok otimre tiwacho ni adwa mondo abed proactive nikech thoth gigi ikeregi okata mana the parent act no ni the act of parliament gin gik mabede regulations and gik mang'eny mikete regulations ikeregi kanyo seche moko wajumbe mwango they hardly read ok gikaw thuolo ng'iyo regulations gi kata mana ka Michuki ne kelo gi yegelo ni the Michuki rules those things were placed before delegated legislations committee to kanyo kuma gi mang'eny hinyore nikech kanyo be ma serikal pande ang'o pande gi madhano nego bed proactive ma chairman ema nyalo koro konyo jopiny pamoja gi commission mamare. Erokamano ahinya to bon mar mondo mi IEBC ma koro biro bedo ka donjo manyien mondo giduog geno kuom jopiny iparo ne gin ang'o manego bende gitimo nikech in bende ng'eni isebedo legal representation e kadwe mar IEBC. Ing'eyo gima timore Sharon as Elja wasetimo gimiluongo ni comparative analysis mar election mar 2007 kapok a deal on the issue of trust. Iluongo ni comparable risk. Mane nitiere 2007 kendo kowang'iyo gi chalre gi risks masani nitiere 2027. And mane momiyo wawacho kendo ni jo IEBC madonyo ni nyaka ging'e ni Kenya nyalo go back to where we were in 2007 kaluwore gi gik mwaneno. Mokwongo ing'e ni Kenya ka nyaka ne chakre post-election violence timore mana ka the incumbent defend his seat.
From 1997, from 2007 kiparo, the president ne defend. And mano gima no kilo aenya tungni kabisa. Mara reyo, bingeni as we speak, 32 out of 47 governors give defend their seats. Mano is only the national risk nyalo bedo spread to the devolved structures a government. Out of the 47 counties, 32, only 15 did it alani katibo tamoge mondo kigi defend their seats. Mangizoni the 32 counties bende gidi bedo gidis ilungoni incumbency syndrome. The incumbency syndrome is a very serious thing and imagine nikoro ka Kenya mangi mobedo ni kimedo gi president, there can be a political conspiracy. Mano gima onego ngi kabisa. Another thing magichiw en kingiyo 207 IBC no year late. In fact, Kibaki nyaparo no year IBC almost some months to elections. Kingiyo 207 legal reforms noko team mana kaka sani ne watimo legal reforms wa 2017. There are so many things to kendo katieke wachno. Inyalo paro kata mana the attack of the judiciary. Kenyans ema wigi will 203 mondo wane wadonje 207. The then Chief Justice Bernard Chunga no goal ma Evans Gisheru man also in Kibaki 207 gutieno no donjo. Tinyalo neno koro tungni mantiere kata mane Supreme Court gi attacks ma the Chief Justice nwango. Those are the comparable risks. Wabedo penj to waseng'io as Elgia. Kawang'io ni to what are the comparable risks manyalo duoko wa kuma ne wantiere. Tiyudo ni these things kimedo 1 + 1 donjo. So on the trust mara IBC ne watimo the survey. There was a public survey. Manonuango ni IBC kata sani manyono no gold 2 weeks ago. Bolo ni Kenyans unge confidence IEBC and trust. The first thing majogo nyego team, it's good ne ethakono setioge civil society and ngamo setioge human rights and the rito setioge IEBC or setioge with the political parties olotalala and ngat mono msebido. The first thing monego benige timo and how can they develop trust? Trust it develop kama. In 2002, that was the best election manawatemo. Then, bank 202, ne watimo gimilongo ne the referendum. In fact, it was before 202. Ne wabedo gi referendum was after 205. Tinyalo paro, kane watimo referendum. Referendum ne manomiyo the commission manotimo no election 2013. The springboard of trust. Jiteno kaoni asan notimo referendum motima ber kabisa maonge yo mora. No, the referendum was in 205. 205 orange banana. Orange banana. Makiviu tie manotimo no referendum. And all trust none no jo Kenya yo kane gi ngiyo yo manotimo godo referendum. Omiyo no mi full trust ma 202 koro. Kan wadi election 207 kakoro no wadi elections to neji tenegi trust ge kiviut no everything no the otimrati but the trust mane kaki build trust sani koro wadi for example timo this by elections it's upon the IBC mondo gi ngini to how can they gain back the trust magjo Kenya eyo magi the conduct godo the 20 electoral unit by elections 20 by elections octane Mako ponegi nya kechanga dieri ni gidi teme in one day. Gidi work on into the legal issues on the notices monego menichiwo mondo gitimgi in one day. Kanya no timore ni ginyalo timgi in one day mogi spread gi will at least miyo jo Kenya some bit of confidence. Ma time no tin mako poni wadi 2027 kutinone kaka gitime to nyalo konyogi. Gima duong mabene nyaka gitim kuponi pokawe Sharon. What the election this time around, there is freezing of funding from the donor world. All through, the donor sector has been very helpful in development and pre-election, in any election one cycle. Pre-election preparation, election. Gik machalo kaka voter registration, gik mati moreka way before elections. Tingene serikal to mi pesa dakika mugi. Ko pesa maber seche moko, lakini gikele too late. For example, angema beni IBC se develop gimilongo ni ICT road plan. ICT road map ni enemodhi ngiyo kaka AI and technology they will embrace these elections. The donor worlds are new free so many of their funding. It's upon these people mondo gimany ni ere yo mage nyalo donjo godo in these other donor sectors mondo gi use some funding and support
mondo gi ik god election ni makopo ni girito only the exchequer to ginyalo fail, and that is a fundamental issue. Kama na inya bide kasa poko ngado wa bende Owino Kotini bida winja na pachi kotende kod kaka IEBC manyien ginyalo duoko chir kuom oganda ma pacho kae giwachni mogik itieko. Well, yo mang'eny minyalo duok godo chir, achiel kuom yorego pod abodwoyo wacho nitie gimoluongo ni personal initiative and personal discipline. In kaki wuon inyalo ng'iri bigori torch be wach ni jopiny nigi yie koda gisemiya gini, ipenjri to be an gi stamina, be an gi oteku moromo maka jasiasa moro amora biro nyisa ni bwana gini tadware mondo tim kama, be anyanyise ni gi pachino ok en paro manie chik, to ka wabotime kamano to jo-Kenya mang'eny dhi hinyore. Nitie seche moko wawacho ni Kenya is a sovereign state, but jogo motelo ne sovereign state, they are never sovereign minded people. Iwinjo, ok giti gi pachgi kata ok giket pachgi e okang' motegno. Ineno ka paro no kende konyalo bedo go wach ni bwana an pache ok nyal yiena timo guma kama, an gadier ni japiny bro miyo gi ang'owa, bro miyo gi thumbs up. To mar ariyo, nitiere discipline moro ma josiasa wigie maketho. Iwinjo, they convolute the environment, gililo environment nikech gin joma partisan ahinya. Ndiye jasiasa but nikech jaje bedo ni gimbe ni jasiasa but nyaka wachi ni thoth gigi gibiro nikech seche moko jogo manie power, kech be mondo gimoro kethre eni ng'at achiel nigi power to ng'at achiel onge power. Unequal power relations. As a result of that unequal power relations, a man in 207 environment no kethore nikech ji no dhi boyo ng'ono gi invade KICC kuma kivuti ne nitie. Ba kivuti ne gono wacho ni aonge result kuma antie ni moka nyalo wacho ni ng'ani oyombo to ng'ani ok oyombo. Ka ubedo gi jotelo gi josiasa manyalo maintain opara mare. Komi opara makuri in ringe mari. Commission be nigi opara mare, we oringe mare. Ya piny be nigi mare after civic education, we oringe mare. Tibodo ka weche biro dhi maber. And last but not least, koko biro chako wuok e seche makoro ji timo procurement. Idwa nyiew DVR kits, idwa timo ang'o ma dhano dhi Algurai. Iyudo ni seche moko jomoko njose dhi Algurai kucho before kata commission biti. Kore kibuko ni kare seneta mang'ane nosegadhi nyaka Switzerland, kare ng'ane nosegadhi nyaka ofis jo ofu boro no giji makama bakoro gine makoro gine tok joka giwacho ni bwana miuru jogi kits, jogi osetimo gini, jogi notimo gini Mexico, jogi notimo gini Venezuela, to kiwinjo pinje magi wacho ni jogo notiye gin pinje te ma Kenya oingo gi ondamo 20, but pod gi insist ni wadwaro ang'owa, wadwaro jogi ema mondo tim nikech ang'owa, nikech already their cut is there, their cut is known. Koro gin gi front mana ng'ato emomiyo wacho ni gigi te they revolve around personal discipline. Agundir kwa na inya semo ngado wa hangeni bang kose timnegi kose piedhgi masa moro sa yiergi magidonje kwa mabiro bedo kacha kagwilu kende TWAK market kodma. Jakoro mga juanga mano na bono makolwala mano jata chenro maralgia kanyakla koda Owino Kutieno jasiasa kinde msie machona mano masarango mberu kama na inya ngeni Nairobi note muluochi gokinyi kotina chiwe kata kamano uchope studio wagundiro kamano. Jakoro mga juanga kanyakla koda ine mani kodo chakro sapagaro marukinyi no kan kenda kaka pile na ntire gijowetega mano Joyce Oduor kanyakla koda Cleophas Oluoch mabende podwa ntire gode studio ka kiny medodo chiengi bet gudu chemba kara nyinga Sharon Ongao.
on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream.